Kawachako eni okinde obago ng'anyo mamuol e gwenge mopogore opogore ma pacho kae mar kwedo nek mar okil Kyalo Mbobu. Ng'anyo makamano mane otelne kod ogaye mar okinde pacho kae Faith Odhiambo wa Nairobi ma osiemo wang' sirikal kuom rem e tijgi maduong' mar miyo arita oganda jo Kenya. Faith Odhiambo oriwore gi okinde mamoko e kwedo motegno nek mar Mbobu kendo jiwo sirikal mondo ne ni jogo ma itudo gi nek makamano kawnegi okang' mager mar chik. Okil Kyalo ne ochiel gi magine e kor jumani kod jonjore e wang' apaya ma Magadi. If our advocates cannot be protected in this criminal justice system, then it means that those who stand on behalf of clients, those who stand on behalf of members of the public, then there's no one to stand for them. And as the Law Society, we will call out this heinous act. We will call out anyone who tries to put the lives of advocates in danger. Ours is a difficult job. All we require is support. And as the President says, this is not a time that rumors and all sorts of distractions should be thrown at the issue. Right now, we want thorough investigations and action taken.